Chunya ogone Nyasaye maduong' erokamano mokela e duond Lolwe Television. Nyasaye mondo ogwedh jal mane okelo TV mar Dholuo. Yiena mondo alem eka wachaki. Wago erokamano Nyasachwa nikech iber pile, ng'uononi osiko, herani osiko. Irie badi Nyasachwa, itim gik mabeyo ma dhano ok nyal timo. Chunya opuoyi kendo odhiali, chunya omiyo nyingi luor. Alami nikech in ja adiera, e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Amen. Adwaro mondo asom muma ka ok aketho kinde. Adwa ni wasom kodi, in bende konya somo. Ahero ga mondo wasomo kodi. Som koda Isaya 41 matindo 14 nyaka 16 aparo kamano. To ok amang' rogi kodwa ma wanachope. Muma wacho niya, in oganda Jakobo, in kudni akuda to kik ibed maluor. Yaye Israel ma onge ndhathe, kik kibaji goyi. An Ng'ama Ler mar Israel ema akonyou kendo awarou. An Ruoth Nyasaye ema awacho kamano. Neuru, abiro miyo uchalo gi gir diemo ngano manyien ma lekene bitho. Unumuk gode madongo gi matindo, kutoyogi matindo tindo ka gilokore miudhwe. Unupiedhgi mi yamo notergi mabor, kendo kalausi nokegi, to un to unubed mamor, nikech Ruoth Nyasaye ma Ng'ama Ler mar Israel. Erokamano ne muma ma Roho Maler omiya. Muma wacho ni un oganda joka Jakobo, in kudni akuda, to kik ibed maluor. Adier, ka dhano ngima kama, to ber mar neno. To kotho, to olokore kudni. And that's why the Bible says ni in oganda joka Jakobo, In kudni akuda to kik iluor. Wach momiyo Roho Maler omiya mumani. Nitiere weche moko ma wanyalo romogo kapod wangima kama, ma luoro gowa ma watetni. An yande aromo gi lweny moro ma lweny oketa fuyo e kor yamo ndalo 14. Ok afuyo nafuyo gi buomba. Abdang'ni for 14 good days. Onge kama maki, onge kama nyon. Ka gari moro biro, luoro osemaka. Ka piko biro nikech akia, akia ng'ama nigi gari no, akia ng'ama nigi piko no, aonge kod kwe. To sama ne chandruogni chanda, ema Roho Maler nomiya muma. Ni be ing'eyo in nyakwar Jakobo. We dang'ni nere we dang'ni be ing'e ni in kudni akuda. E sama koro dang'ni ni to ngima. To kisetho to ibiro bedo kudni. We luor. Kendo kibaji kik goyi nerea. We bet maluor. To wachno nomiyo tugo ir Nyasaye mamako Nyasaye ka gima sipako make. Kendo wawachni kare chandruok winjo mag ng'ato eko many Nyasaye. Namako Nyasaye mawinjo e chunya kucho ka gima amako Nyasaye gi lweta. Nikech Roho Maler owachona ni in oganda joka Jakobo, in kudni akuda to kik ibed maluor. Roho nomiya warning mokoni nerea, we luor. Nikech in kudni, kingima kama to iber, koro sama pod ingimani, we luor. To wachno nomiyo amanyo Nyasaye. Mamako Nyasaye kama. Mawinjo e chunya kucho, namako Nyasaye gi lweta kama. Kare nitie lweny ma ng'ato nyalo romogo momany Nyasaye, mowinj koyude, eh? mone konene. Osiepna moro chieng' moro odhi lamo Nyasaye got. To kama nodhi lame Nyasaye ne nitie theluji, tiende ni ice, ng'ich, ng'ich mopoto. To lamo Nyasaye to chieng' mar auchiel mane otieko lamo, Otieno no, okinyi owuok. To theluji omake mok onyal ywe koro kore opong'. To en e nyim Nyasaye nikech nodhi e tweng' e got. To wach mane oparo monyiso Nyasaye kapok owuok mondo kiny owuogi. To koni Nyasaye in mana biro lami. Kik iwe atho e got mating'a kitundu. Kele gima nyalo meda liet mondo aendelea gi lami nyaka kiny atieki. To wachno nomiyo Nyasaye okelo gima nyalo miye liet. Winjo ka kangaroo obiro, akia kangaroo gi dholuo. Kangaroo obiro. Kangaroo ok ochandre kode nikech en be owinjo kosejony, ng'ech orome, opong'. To Nyasaye ochuno kangaroo nikech okone Nyasaye ni kik atho e thim kating'a kitundu to nabiro manyi. Kel gima meda liet. To ang' kangaroo ochikore e ng'eye, kaka kangaroo medo bet e ng'eye nikech kangaroo liet, te kaka pe, eh, theluji medo leny. Leny wuok. To kaka theluji medo leny, e kaka liet mar kangaroo medo donjo e ngimane. Agone Ruoth erokamano. To kochopo gokinyi to kangaroo ochikore oa. Osekelo ne liet moromo mobet mangima. Agone Nyasaye nyiseche erokamano. Mi nowuok e got kongima. To wachno ema nyocha aparo. Ka lweny omoko koda ma wiya ok ti. To an ana kenda ng'at achiel, onge ng'ama wariwogo chandruogani. Haleluya. Aywak ma kama iyuda ka aywake to piny chami. Mi nafwenyo ni kare chandruok mako mana ng'at achiel kende. Kata in gi dhano tanda wuoyo to in kendi ema ka chandruok ochomi. Lweny ochomi lweny. Lweny alwenya lweny migoyo apiny piny lweny. To ok oriw gi ng'ato. Jomodong' winje winja ne rani gi lweny. Kendo a a ok chande ochiemo to nindo. To naparo osiepna mane kangaroo biro miyo liet. To ang' Roho Maler omiya muma mokona ni winji nyakwa Daudi in aina in aina in aina kudini akuda we luor. Akono, "Oh, kapod angima kama awe luor. Kapod angima kaka ngimani awe luor. Nikech kasetho to an kudini. Apako rabi. An bende an ka mondo amedi chir. Sama ingimani ema owinjo itim gik manyiso ni in gi Nyasaye. Kendo sama ingimani ema owinjo ikwaye Nyasaye gimoro amora midwaro e nyime mondo omiyi otimni. Nang'o? Kare nyikwa Jakobo gin kudni akuda. Wiluor. Bed machir. Nikech nyaka lweny miromogono, adwa ni ing'e ni lweny ok iromgo gi yamo e kor pap. Mm -mm. Lweny machami wuok awuoka kuom dhano be ma nyakwar Jakobo ma kudni kaka ikudni. Yien mani kor pap bende ok kel lweny. Mm -mm. Lweny ikelo gi dhano ma wuotho gi tiendene ariyo, ma wengene ariyo, ma dhoge ariyo, ma ma ite ariyo, ma ume ariyo, ma lwete ariyo ema kelo ni lweny. Wach momora ni roho nyocha okona ni waduto te wan nyikwa Jakobo to wan kudni. Nyaka in mineno nyuol otami nikech jachien okelo chandruok kuomino, we luor. Lweny ok ni e lweti. Lweny mar Nyasach Israel gana gi gana. Ndiko wacho e Muma Ruok ni Jehova Nyasaye en Nyasaye mar ogendini mag lweny. Tiende niya, en Nyasaye machung' e lweny ka lweny koro omoko matek. Awacho ni kata omayi mana lo sani, we luor, nikech wan gi wuon e lweny. Ne kata inyo omwomore nyoro ma nyathi otho, we luor, wan gi wuon lweny. In oganda jok Jakobo, in kudni akuda, kik ibed maluor. Awachni, kata lweny wiyi ma gik kama ing'ogi, we luor. Kata lweny umi ka gima idonjo e kut, we luor. Wasomo muma kadhi nyime. Awacho ni we luor. E gimoro amora mochomi gi ng'ong'o, chome gi Nyasaye. Gimoro amora mobiro mondo ovamie iyi, chome gi jal manyalo vamie en Nyasaye. Ondiki ni wasigu duto momonjowa, hey, gibiro ganda achiel. To Nyasachwa keyo gi sidienje abiriyo. Nitiere Nyasaye ma ka jasigu oradogo mawacho ni kata kobiro koula madwa nomwomre kuoma to Nyasaye biro yawo buombe gi teko mar Roho Maler to Nyasaye panda buombe koro oula ok dhi koda. Wiluor. Winji kata yanye moromi weluor. Kod ibandika kuomi wach ka mkate mibandi bulu band mibandika mkate weluor. Koda chuori notho gi olo chuori mondo ochieni weluor. Nikech wan gi Nyasaye moro. Nyasaye ma komako lweny e lwete. Jal mawuoyo kuome ni nigi teko, Nyasaye mar ampi. Jal mane orado gi Farao Hedon. Kotamore jo-Israel ok wuogi. To ka jo-Israel owuok, to dino negi ni koro omanyo geche ma tiendgi dongo dongo, odwa kedogo kodgi. To Nyasach umbe lwenje. Ang'o yawa yawa yo ogola gola nam ma nam ogingore chako gingore. Odwa rado gi wasik nyithinde. Muma wacho, yaye Israel ma onge ndhathe, kik kibaji goyi. Ing'e ni lweny moro nyalo biro iri nikech ionge namna. Ionge mwelekeo. Inene anena kanyo ka chuodho moro ka takataka. Ionge gimoro ma dikedgo lweny. Samoro oneni ka ng'ama ok osomo, ionge certificate. Samoro oneni ka gima ok inyal dhumo kisungu. Be samoro oneni ni ionge mitoka. Samoro oneni ka ndege idho in pok ni idho. Koro odwa noked kodi gi tekone mag mwandune gi ng'eyone kod lwenje. Alamo Nyasaye maduong'. To ndiko wacho ni yaye Israel maonge ndhathe kibaji kik goyi. Jasigu nyalo chomi nikech oneno ni ionge ndhadhu, ibiro time nade? Ibiro tere kanye? In ionge gi ndhadhu, koro onyalo tesi kaka odwaro nikech ndhadhu onge kuomi. To ndiko wacho ni kibaji kik goyi. Koda noriembi e tich, kibaji kik goyi. Awacho ni kata chuori ema nofundoni, kibaji kik goyi. Dhako ma in go oromi gi neko chodo ma janeko ma in ema oloyi, we luor kibaji kik goyi. Mwandu ni nyo mayi te, kibaji kik goyi. Nikech ndiko wacho ni in yaye jakwath nyakwar Jakobo ma onge ndhathe. Gima onge ndhadhu en gima both both. Ogima onge, ogima onge, gima be ok ne, gima onge berne, yani onge, onge. To kata ionge kamano to ndiko wacho ni kik iluor. Kibaja baja ma kibaji ma goji, kik goyi. Tiparo nang'o momiyo Nyasaye wacho ni kik kibaji goyi? An ng'ama ler mar Israel ema akonyou kendo awarou. An Ruoth Nyasaye ema awacho kamano. Tiende ni kibaji mikweri ni kigoyi cha Nyasaye mogolo oda. Nyasaye ogolo chik. Kata in gi ich mosekalo ndalone higa achiel in go iting'o nyathi, wiluor kibaji kik goyi. In isenyuolo nyathi achiel kende, mokoni ni in gi nyathi achiel ka wang' piripiki, kibaji kik goyi. Be wiluor nikech Nyasaye ma ng'ama ler moloyo ema owacho ni kibaji kik goyi. An be an ka mondo awachni ni kokalo kuom teko mar maler, gol chuny kibaji, gol chuny luoro. Kata nyathini nie jela kawuono ma wuoyo kodi ni oseng'adni twech, we luor. Kibaji we goyi. Nikech Nyasaye ema osewuoyo. Awacho niya, kata ing'e maber nolosni wajambasi notieki, we luor ok ginitieki. Nyasaye nitie. En ema owacho. Kondo oselosni njama Uluor kibaji wegoyi. Nyasaye ema owuoyo. Ni in ionge ndhathi, in kudni akuda. Koro tiende niya, sama isebedo kudni to ndhadhu be ionge go, koro nyiso ni ok inyal. Nyiso ni ok inyal completely. Ok inyal whatsoever, ok inyal. To nikech in be isefwenyo ni ok inyal, iseteme kona ka kona, kona ka kona, kona ka kona. To iyudo ka ok dhi, rema rema, fail. Ok inyal nikech ionge ndhathi in kudni. Koro duog ir Nyasaye mowacho ni en e ng'ama ler mar Israel, en ema owarowa to okonyowa. Koro duog ir ng'ama lerno sani. Koro ichako gedo ma odi okwamo nikech nyonyoni ni piny kitero nyingi ka juoga mokaw picha moter ma gichungo altar gi dhok mong'iew 50,000 mondo girino kik dhi nyime. An ka mondo anyisi ni ng'ama ler mar Israel, Jehova Nyasaye ma Nyasach polo gi piny owacho ni we luor kibaji we goyi kata ionge ndhadhu. Gigigo dhi duogo e wang'e maler. Chandruogigo dhi rumo te. An kod wuoda moro kanyo to biro e kanisa. En ng'at ma nyicha ja, ja, ja dini machielo mar ok adwa luongo. To weyo moromo gi Yesu mokoni kare kamae kaka Yesu romo gi ji. Noromo gi Yesu e kanisa en 2 weeks back. Nyathi ma wuoyi ma kijana ma pok okendo norado gi Nyasaye maber. Noywak ma wang'e wang'e chwe to thinyo wuok to lew wuok to en entie nolemo. To noyudo kosekelne chandruogene kaka chandruok orome ma nyathi ma wuoyi lich. To bang' romo gosana manwar, Simba Kayuda, nyakwar joka Jesse, To Yesu ema oloko ngimane. In fact, norado kode maber. Ti Yesu ma ng'ato nyalo rado, weri gi lemo. Ok awuo kuom lemo, awuoyo gi Yesu ma ng'ato nyalo radogo ma change the destiny. Mo change protocol. Mowuo constitution. Ka ng'ato rado gi Yesu maber. To bang' week achiel to wuochona ni bishop ni awuoro Nyasaye. Penjo ang'o motimore? Pare! Nyocha arado gi Yesu chieng' cha, arado arada kode madong' kode manene kadong' kode ji ariyo kama. Ting'e ni bang' rado gi Yesu, to tich oluonga daf raf, to tich ma dabal. Yani, jower ka wacho ni dabu dabu. Oyudo tich mang'eny dichiel, to gichal be, to koro penja ni bishop ni oluonga kama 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 kama, atim nang'o? Kodhi e moro, tinyisi ni orit kiny. Kodhi e machielo tikoni donj e tich. To gochona, atim nang'o? Arit ma kiny koso adonjo e tich? Akoni, mm. Mok ruoth okwongo mino, mano e mari. To kodonjo e tijno ni ta, to nyako ma nyocha ok dware cha, emomanye. Apako Nyasach nyiseche. Manyiso ni nyakono to kikaw sani, nyaka ikele ira ma en borom gi Yesu ma gwedhu. Ok inyomba nyomba tamalo ka dhiang' moromo gi wadgi e kwath. Tiende ni Nyasaye wacho ni we luor, kibaji owe goyi. An bende amor gi nyathicha. Oyudo tich, momor mokoni bishop. Ting'eyo ni before oyudo tich, chieng' ma koro rade gi Yesu misingani, to biro chuth gi kombe ariyo mana kaka landoga ni wayawo kanisa manyien waonge kombe waonge tools tools matiyogo sanda mak samoro koro kata ka atim onge tachulo wuon gi to waonge tent to waonge lowo to waonge ot to waonge ang'o wachaka chaka tamalo wachaka chaka gi ruoth nyasaye ji ariyo kama wadhi adhiya ruoth biro mamako lwete wakwang'a akwang'a wamodho pi to wachung' achung'a wadonjo e bugo to wakalo akala To ang' obiro gi kombe ariyo ma blue plastic chair. Tanene koting'o kombe gi okelo. Eh, Nyasaye. Nyathi ma onge tich to oyudo kom gi kure. Nyasaye, to en e ng'at mane okwongo kelo kom e kanisa kapok ng'ato ang'ata okelo. To chieng'ne ma walemone, ma koni nyathi mokelo kombe go bi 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 go chieng' piny walamni. To anyiso ji ni chunguru te. Te chom lweti kuome mondo wagwedhe. Kare ne wagwedhe adier. Ema oyudo tij ariyo dichiel. Nyo gochona pesa ing'e ni ji ok bede ga jadiera. To ayie ni nyathicha oluoro bishop. Okoni bishop. Tich mana adhiye dichiel kende. Aduogo gi 10,000 ma mara. Only a day. Akoni bas. Nyasaye motiyoni malichno, ibe tine. Kik iwe mok igol achiel kuom apar gi sadaka gi chiwo mag misengini kaka chik dwaro. Okoni wiya ok nowil. Akia ni binyuoch mawacho ni okwongo okelo kombe to rado gi Yesu thuon arad kodi. Ne rite. To Yesu yaya gik moko daf raf. Muma wacho ni weluor, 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 weluor kibaji we goyi. An ya pok arado gi Nyasaye maduong'. Okwe rabi. Ondiki ni kwe ma Yesu kelo piny ok nyal chako kelo. Yesu ang'o miya kwe mar chuny mawinjo ka dend ofuong'o, ma pacha ofuong'o ma kon bas. Koro adong' e lweti nikech akudi ni akuda an aonge ndhatha. Adong' e lweti. Dwaroni otimre. To dwaro mar jasigu wuo. Neuru, abiro miyo uchalo gi gir diemo ngano manyien ma lekene bitho. Unumuk gode madongo gi matindo, kutoyogi matindo tindo tindo, mi gilokre miudhi. Nyasaye dwa loki gir diemo ngano mangima manyien ma koko ng'iyo ma lake bitho bitho. And this is why Nyasaye nokwerwa ni kik waluor, kibaji kik gowa. Kama ne jasiki paro ni ok ichopeno, idhi chopo mimuom mikal, modong' ka dhogi omuon gi selotip. Idhi chope mirwenye, ma kigwenyori to ng'ini to ma be ng'ane nikech nyok opar to Jehova okoni we luor, idhi bedo gir ngano, gir diemo ngano manyien, ma lekene bitho bitho, maturo gode matindo tindo. Gode madongo gi matindo idhi wuoyo. Akia ni wach ma wacho ni iye ahinya ma ok iwinja, adwa ni iwinj e chunyi. Nyasaye osemiyi teko moro. E mbele kucho Nyasaye wacho ni ionge ndhadhu kendo in kudni akuda. To kama somo ni to wacho ni we luor, kibaji kik goyi nikech adhi loki. Nyasaye ema nigi teko mar loki mondo ibed gir diemo ngano manyien ma lekene bitho bitho. Tiende niya, Gimoro amora ma jachien okelo mondo osandi, idhi loki ibedo gir ndiemo ngano manyien. Tiende ni idhi wuogi, idhi kethogi, idhi tiekogi, idhi rondogi. Yani akia kaka wach wach ni Nyasaye dhi loki gima nyien. Chandruogi nigo dhi rumo te ma ok nipar, ondik e Muma. Ni ok nipar gi masiche kod lwenje mane ikalo nikech Ruoth keti gima nyien. Koro mae sa ma dwene wuoye gi dhako moro gi dichwo moro man gi chandruok nyaka michieno ma jochiende wuoyogo acheng' kama. Nyocha ayudo osiepna moro e kanisa na mobiro. E kanisa wa mobiro. E chieng' mane obiro to awacho ni welo odong' te. Abiro wuoyogo bang'e ka service oserumo to odong'. To en obiro ira e tie mesa kama to obedo e kom to okona ni iwinjo bishop. An jochiende oorna jin wuo awuoya koda kaka awuoyo kodini kendo kata sama awuoyo kodini giwuoyo koda. To gigi wuo awuoya koda gimoro matimo ging'eyo kendo giwacho ne otimo kama ne otimo kama ata ok anegi. To kata kawuotho tawinjo ka giluwo bang'a to gigo mbaka. To wachni osemiyo jolemo osechama, oselemna to asethiedho to gigo tamore weya. Haleluya. Tanyise ni winjo oselemni gi jolemo to kawuono happy ber ibiro rado gi Yesu thona rad kodi. Jal ma korado gi jochiende yando rado gi jochiende kuom udi Jogerasi e piny Jogerasi ma jochiende mogo ne sarut moko nte lar ang'o kodwa. Ema nyiso ng'ano ni winjo kawuono ibiro rado gi jal molo jochiende Yesu ja Nazareth. Jok ma wuoyo kodi ok chak wuo kodi nyaka chieng' kiyie kuom remo mane ochwer e musalaba. To ng'iya okona ni eh? Akoni mana kaka wacho ni ni ibiro ir Nyasaye man gi teko. Ok ibiro kuom Nerea to ibiro ir Nyasaye mangima. Nerea to ibiro go as a vessel, gir tich mar Nyasaye. An atiyo ne Nyasaye ok atine giga. Koro an en gir tich mar Nyasaye to ibiro ira mondo Nyasaye ma otima gir tich oti kodi. Ok ichak ne jochiende. Apako Nyasacha. Be ok achanda ni go chongi piny. Mm -mm. Ageto aketa lweta koni, wuoyo awuoya gi jochiende go mos. Nitie teko moro ma ka Ruoth oserwako kuomi, ok igo nduru, iwuoyo awuoya gi jochiende mos. To ayie aya lweta to awuo kodgi mos akwen bas. Dhiyo. Ok achandra kod jochiende go nduru. Ah, ah. To dhi. The next week oduogo. To okona ni winjo. Ayude saa 12 okinyi. Osebet e dho kanisa pok oyaw kanisa. An kadhi yawo kanisa tayude. To koni bishop an amondo ka saa 12 an gi wach madwa nawachni. Okona ni kaka ne ikwera gika pok oduogo wuoyo. Gika pok oyukona ot. Gika pok ogona tado. Pok gikowa kawuotho. Dong' nawacho ni ok an ema ti, nitiere Nyasaye manyalo tiyo. Okoni nyere, nadhi nyaka dala. Gigo onge, gigo onge. Gidhi. To kane wan dala kucho, to gigo ne gona mabed ni tonglo, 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 tonglo. Gi onge, arito ndi, to ok aneno. Koro abiro gokinyi sani mondo awachni gima Nyasaye otimo. Nyasaye ma onge hono non. Nyasaye mikwaye pesa non. Nyasaye mok kel dwoko non. Nitie Nyasaye matimo hono. Nitie Nyasaye matiyo kende mok kony. Ma Muma wacho jo-Kolosai ni Nyasaye mangima kod kite odak ei Kristo, tiende ni ringre Kristo. Nitie Nyasaye malilo matiyo atiya Nyasaye. Nawuoyo kode chieng' moro ka wan e crusade moro Migori. To ang' jal moro yalo ma piny ji ogore piny tete tete ma nyaka hemo ndekni. Ji wuore kaka Nyasaye ni kanyo. To an awinjo ka an gi chuny lit ako mm, mm. Roho dagi. Hey. To kawuok mondo adhi nindo to ng'ato biro kwa Nerea, Nerea, Nerea takoni an. Ineno teko motiyo e hema cha? Tanyise ni aneno. Koni macha ok teko na Ruoth Jehova Nyasaye manyalo gik moko duto. Macha teko mong'iew, teko momedi. Takone sano kapok odok ni Nyasaye, an ka ok inyal tiyo koda, ok named teko, ok nang'iew, arito kuomi ma ka ok inyal tiyo koda, to iwaweya. Adwa ni ti koda, ine ine Nyasaye lilo ma ok oru, ma ok omedi, ma ok ong'iew. Koro neno Nyasaye nitie matiyo lilo ma ok omedi to ok ng'iew. Koro non Nyasaye milamo, non kama idhiye, non gima itimo, non Nyasaye mitiyone. Wan gi Nyasaye matiyo instantly. To kata ka ok otiyo sano sano, to otiyo, otiyo. Nitie moko ma Nyasaye ok pudh dichiel ni pup. Ogolo agola bit by bit mos mos, achiel achiel. Koro winji, nitiere Nyasaye manyalo tiyo. Apako Nyasach Israel gana gi gana. Awuoro kaka sa ong'ada adwa naler wach to tama onge wach. Nyasaye oikore mondo oloki gir ndino ngano manyien mabith biro yiecho gik maricho te nikech teko Nyasaye koro bi mondo irom kod warruok mar Yesu ja Nazareth mondo iyud teko Nyasaye. Awacho ni dhi e kanisa milame Nyasaye gadier kama teko Nyasaye tiye. Ok idhi ni idhi yudo konyruok tia. Mm -mm. Donji, yud Nyasaye, siki, dag kanyo nikech kiweyo to gika biro duogo nikech gima miyo giduogo mach mane ni kacha koro teko mach nokue to kisiko kanyo tibiro neno gik madongo ma Nyasaye timo. Arwaki e kanisa mar Hope for Good in Christ. Bi ine gik ma Ruoth otimo. Ok an ema tim, ok wan ema watim, to Nyasaye gi Yesu gi teko mar Roho Maler. Nyasaye Wuoro, Nyasaye Wuowi, Nyasaye Roho Maler tiyo achiel kaka gin adekgo gitiyo dichiel nikech en teko Nyasaye maduong'. Walemo kodi. Nyasaye maduong' man gi teko e remo mane ochwer e musalaba Kalvari. Isemiya wach kiwacho niya, wan wan mana kudni to bende waonge ndhadhu To ibiro lokowa kaka gir diemo ngano manyien ma lekene bitho. Dhakono oseywak gi kinda. Jalo osedhine kajuoga. Jalo oselokne jochiende. Jalo osetuore onge dwoko. Jalo osedhi molemne. Osetimne gik madongo. Osedhi nyaka kajuoge to ok nyalre. Kawuono in ema iwacho Nyasaye ni ibiro lokowa kaka gir diemo ngano manyien ma lake bitho. Koro ti kuome itimne ono. Nyingi mosiko yud duong'. E nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi an Bishop Nerea Mbewa mawuok e piny Karachuonyo ka Uma School Kandiege. An an nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa, Rangenya School. An nyar jaduong' mane osenindo Rufus Agola Boy. Awuok e kanisa miluongo ni Hope for Good in Christ. Wan e piny Makonge e Kaloleni, Njogo Road, but City Stadium. Chopo kanyo mondo imany ilam Nyasaye. Wan walamo Nyasaye. Agone Ruoth erokamano. Namba na ni piny kanyo, namba na ni piny kanyo. E screen kama ineno ringono, nitiere namba. Kaw mondo iwuo koda, rwaki kuom teko mar nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Wiya ok nyal wil. Nalando ne ji jo Nyasaye te, joma ochwe kido mar Nyasaye te. Obed ng'ama tiyo, obed ng'ama jo ohala, obed nyathi skul, obed ng'ama nade, mawinjo ni dwa ni ne Nyasaye, madwa ni en bende okom e tich ne Nyasaye. Waonge ot, waonge tent, waonge kombe, waonge tools, waonge gik mang'eny. Achak achaka, aonge kata mesa. An achak achaka kuom Nyasaye mane ochuna mondo achak tichne nikech Ruoth be nong'eyo nobiro dhi koda. An aonge ga miluongo ni partner. Aonge donor. An aonge kata NGO. Yani aonge jakony. Jakony ma an go, adong' gi Nyasaye ji ariyo kende e jakonyna. En momako lweta wadhi kode. An kaka inena ni, Nyasaye mondo owuo e chunyi mondo ikonya. Ikony wach Nyasaye, ikony kanisa, ikony oganda ma Ruoth okelo, nikech Ruoth kelo gi adiera. To kokalo kuomi, to Nyasaye biro timo hono ne ng'ato. To ko sama otimo cha, ibende itimoni. Nyasaye mondo ogwedhi ka waromo. Namba na ok adwa nuoyo en piny kanyo. Nyasacha mondo ogwedhi. Nyasaye ogwedh studio. Ogwedh wuon studio kod jotich matiyo. Ogwedh pastors mayalo ka. Nyasaye ogwedhi e nying Yesu Kristo ma ja Nazareth. Shalom. Amen. Ogwedhi.